lweny okidonje moking'iyo mokioro scouts mong'iyo mbele mong'iyo ni to wasigu nigi mbi machal nade. Waseng'iyo kaka siasa ka osetimonwa siasa mar akweda kaka oganda. Ka William Ruto ka beto yaonwa dhot omiwa kona moro manyalo miyo wabedo gi miluongo na sense of belonging kaka community. An kaka jakom ma UDA abiro keto tesre sirikandwa ma UDA mondo mi o implement ngech mane tija implement gik man wawacho watimo ne jopiny. But adwa go kendero kamano ni sirikand UDA ma William Ruto kotelne gi yawuotwa ma yawuot luo matiyo ne William Ruto sirikande ka ni wadhi maber. Adwa mana jiwo jogo moyier e kombe mopogore e piny luo ni watine jopiny. Namor ka neno e mbui ka MP Marangwe oketo minister mar education tesere ka gine bura Naivasha ni agoni simu okimake aoro ni message okidwoki to ambe an jatelo represent jopiny da gomb ni seche moko gima penjo ken personal en issues mag jomo ora mane spirit magombo neno godo jotelo moyier kaluo. To mogik Trevor, Joluo waguru tarubin wang'ni 2027 beginning from Karachuonyo kama wuoke constituency wabiro go mbaka gi jopiny gi Joluo mokwago korwa mondo mi jopiny obed gi teko mar yiero jotelo kendgi, jotelo ma ng'iyo ni Joluo gi jomoyiera ok ng'amo ting'o bada man gi teko, ng'amo gona kura momiya mandate cha ema nigi teko. Erokamano ahinya Mheshimiwa Kennedy Obuya jakom UDA Homabay Swale Omondi jasiasa. Erokamano ahinya kuom kodwa mbaka kaka wuono mane kama wawe chenro moro mar buch